ma gichamo. Nikech ka oro dhi malach, iyudo ka zebras ka otho, simre ka otho. Nikech gionge pi, gionge chiemo. Koro it affects kaka wabiro operate, nikech koro ere kaka wanya yudo pesa kaka piny mar Kenya. Kiduogi ng'iyo korka forestry, forest cover wa odok piny kabisa. To uneno ka sirkal temo timo mass afforestation. Mijiwo jopiny ni kila ng'ato tema ne ipidh yiende. Ne waneno ka mago ne timore ndalo Moi, ka kila ng'ato nyiso ni ukikata mti moja panda mbili. Taneno ka mane campaign monego bedni waduoge kaka jo Kenya. Moso king'iyo forest cover kata pinjewa makaluo odhi piny kabisa. To gimomiyo dhi piny, apart from ni ji ng'ade dwa uso maka, jok moko be ng'ade nikech kaka population mar Kenya dongo. Ndalo chane ji ne less than 10 million. Sani 140 million plus. Kochopo the next 10 years, by the time weekend ichak itimo census moro, yudo ka namba no bobedo no idho. To oidho to land ma wan go tin. Koro yudo ka population, the human population, chako donje bunge, ng'ado yiende, mondo giyud kama gisetole. Koro sirkal dwa timo nang'o, mondo make sure ni ng'ato ka ng'ato nya pidho yiende. Kata kok ginya pidho, to campaign mane ma sirkal nigo, mondo wamed kwan mar yiende e piny ka. To nitie gimoro ka kendo ni, there is also the digital space madongo. Ka wadonje wach mar digital ni, yiende gi wadwa monitor gi nang'o, kaka ing'e ni forest makama kata kiwacho ni kawuono wadhi Homa Bay. Nitie campaign mar pidho